Bas, nikwara moga juanga chaka duogo round 2 kendo. Kauna dwaro ni Steve onyiswa go mosebedo kaka chande. Aton tabu ang'owa. Tabule. Abiro ma serious. Kendo kauna dwana nyisi gi mojoga kawuono. Adwana nyisi kenda chaka nyisa ng'owa. Oganda nyisi. Adwaro an kawuono awuog e tienda go guta gi bada gi wanga. Adwaro nyiso gi mojoga kawuono. Gimojoga en ni nyako nyathi ma nyako nyalo bukore ka lao tinga. Lao ang'owa. Olao tinga dhi time. Oman gimojoga ni aneno ka nyar form 4 lao tinga, nyathi ma nyako lao tinga. Tinga gima duogo dhiera. Ni nyako ni lao tinga. To wuon tiang to kriemb wuon tinga moting'o tiang. To samo lao tinga moting'o tiang ni. Winjuru. Adwaro pimonu ni nyathi ma nyako bukore lao tinga. To samo lao tinga moting'o tiang ni. Koro be pache konya samo lao tinga. Omambe no dhiera ni nyathi ni lao tinga to wuon tinga to ni e tiang. Mano ng'ama onge. Onge ang'owa, onge wiye. Onge ma. Kendo ma gimomiyo ne waduga yudo niya. Ing'eyo gimomiyo wuon tinga ok cham tiang samo chamo oriembo tinga. Ok ang'e gimomiyo ok omuodo tiang samo. Mane gimokela ka jopiny. Adwaro nyisou gimomiyo jatinga ok rie cham tiang sama riembo tinga. Mokwongo jatinga koneno ka nyari lao tiang e tinga. Obiro nyari samo leng'ore modonje tiang cha. Ing'e gimobiro timo. Kona gimobiro timo. Ini paro nang'o sani ka nyari odonje tinga, nyathi ma nyako ni oleng'ore e tinga. Ipani wuon jatinga biro timo ang'owa. Dongo biro lore tinga to biro chwade. Omai ling, mane gimokela. Koro gima dwaro nyisi. Temo kendo aneno matek ni oganda kia gimamiyo ningo jatinga tim samo chamo. Gimomiyo jatinga ok enjoy mit mar tiang' en niya sama nyari odonjo tiang'. Obiro chamo kar mondo miyo enjoy gi tinga to enjoy ga ng'owa. Muodo tiang'. Kar mondo enjoy muodo tinga to enjoy gi timba ng'o nyari. Chemusa. Welcome. Kendo wanyisi ni nyathi ma nyako chakre kawuono ok wadwar ni ang'owa, nyathi ma nyako law ang'owa tinga nikech sama wuon ja tinga ibro en sama ini enjoy mit tiang' kaka in wuon nyako to wuon tinga enjoy ang'owa nyari wanereuru. Nyithindo kik poni law tinga nikech jatinga en ng'at ma dangerous. Okosa. Obiro chwadi tiang'. Bas. Samina no watieko no inyalo dhi e YouTube kanyo. Subscribe videos wa Stephenos Comedy. Kendo wanyisi, welcome to our channel on YouTube. Subscribe to Stephenos Comedian. Pamoja na Aton Tabule. TikTok. Mano TikTok. Correct.